affordable housing. We try to connect them there. En fuong'ruok ne jopur e kaunti ma Nandi, kakoro migawo mar pur e kaunti no kanya achiel kod komiti mochung'ne weche pur ochugo komiti mabiro geng'ogi kuom sand ma gisebedo ka gikalo e lwet jochumbu mosemiyo giyudo lal mathoth. Kane giloso e boma Kapsabet, komiti mochuogi no monywando jokanyo e tend kaunti no, piny owacho mamalo, riwruoge mag rowere kod mine, jokene ratich oganda e kind jokanyo mamoko, owacho ni onge ng'ata ng'ata mabiro chopo ir jopur ka ok okalo kuom gi mokwongo. Komiti no biro tayo chenro duto kochakore pidho cham nyaka gichop e chiro. Winjruogno koro odito sei mar gavana ma Nandi. Able to really strengthen coordination of activities even at the lower levels, including the ward levels. And I think today we have had an opportunity to approve that, and we are hoping now that through the county attorney's office we will have the draft ready for tabling in the cabinet possibly next week, and then it will go to the assembly once it's gazetted. And so the good news to the members of the public and also to the farmers is that we will now be establishing CASCOMs at the ward level and at the sub-county level, and that will facilitate and enhance even a consultative framework for farmers and